nitiere pamo mar min piny kuom weche mabeyo mowacho nwago erokamano urainya. Nyinam mano min piny kendo min piny en achiel kende e piny mangima. Kik ng'ato bi iri nowacho ni en min piny. Min piny en achiel kende e piny mangima. Iluonge ni Dr. Betty Aida Ng'awa. Mane min piny kende manitie. Omiyo aya, adwani mondo recognize yo makende MCAs wa CCs, Chief Officers mowuok Siaya County, chungura chunga mondo ufua kama untie. Please, Siaya County, erokamana ahinya. MCAs, CCs, moa Kisumu County, tafadhali. Giwendwa moa Kisumu County, chungura chunga ufua kama untie, wa recognize u. Ero urukamana inya. MCAs, CCs, mowuok Migori County, adwanu chunga chungufua kama untie. Welo mowuok Migori County, chungura chunga, mondufua, ero urukamana inya. MCAs, CCs, Chief Officers, temo mowuok Homa Bay County, chunguru mondufua for special recognition. Aya, bas, gin kaka rombgi, ero urukamano. Adwa ko eyo makende komiti mano chung ne loso wachni. Adwani ang'eni jotendwa notelo ne wachni nomako gi lwetgi ariyo. Apimnu ni gimiluongo ni sigand nyinam, jotendwa gi ema no obet piny wajumbe wagi. Mowacho ni girwani waluonge nang'o. To gin ema giparo giwegi ni gini waluong ni sigand nyinam. Uwero nyingno. Kiere to wach ni sigand nyinam. Our story. Aiwacho banga. Our story, our strength. Mano gine mane gifomo. An koro na beta kato giwacho ni nyawang'aya mae kaka walose. Ber koso rach. To nitie komiti ma secretariat mane loso wachni. Adwani ubi mbele ka sani. Dr. Agnes, adwani bi. Adwani ubi. Roslyn biuru. Team mane ni Kisumu biuru. Team mane ni moa Siaya biuru. Dr. Agnes adwa recognize in a special way. En nyako motegno, kendo mawiyo go thole, kendo nyako mano paro wachni, kendo no pare chon. Sama chon, kendo nwago kode mbaka ni chon. Kane pok walose mondo bed sigand nyinam. Bia professor, ma University of Nairobi. Rieda ka. Adwa Suzy, ere Liz. Biura bia jo Migori, jo Kisumu, biura bia rieduru ka. Nyaka ng'eni unu chano chenro ni chungura chunga ka piyo. Ma faster. Adwanu fula nyingu, nikech loso chenro makama, ma bed machalo kama. Ok en gima yot. Koro adwani mondo utim introduction, kwa chako gi jakom gima notelo negi, Nyaugenya, machindiwa, miluongo ni Roslyn Omolo. Mana nyingi to wadi. Nyinga Roslyn Omolo, CC Health Homa Bay, warwako. Nyinga Grace Mercy Yosewe, CEC Governance and Administration. Nyinga and Sarah Malit, CCM in charge of gender, Homa Bay County. Nyinga Catherine Muma Minyakach, a senator. I was on the awards committee. Erokaman. Nyinga Ilwongoni Professor Hazel Miseda Mumbo, and Vice Chancellor, Great Lakes University. Pamne uru nyako no mano, And Benta Koko, Protocol Officer in the Office of the Governor. Nalayas Gijo Siaya County. Ani Luongani Vivian Ochieng, Governor Secretary, na Timo Secretarial Work. Ani Luongani Dolphin Achieng, and the Chief Officer Gender. Thank you. Aninyo Luongani Atieno, and Chief Officer for Public Communication in Homa Bay County. Ani Luongani Diana Ongere, Chief Officer Education, Homa Bay County. Ani Luongani Susan Otieno, PA to Mheshimiwa Rosa Buyu, Secretariat Kisumu. Ani Luongani Catherine Okoth, MCA Nairobi County,
Nairobi nika governor ibiro ngiso gi fuanu. Ani luongane Awuor Agnes Salome Daktari Jaramogi Oginga Odinga watiyo nyaka gi Mama Aida. Thank you very much. Thank you very much. Please take your seats. Pamnegi uru ka gi dibet kuom losonwa nyasi maber kama to no telnegi gi jotendwa ma wajumbe gi te. Gi jotendwa ma wajumbe gi te. Gima ne onyiso riwruok e teko. Mondo waked gi weche mowachnwa kae mag yie mohiu mag goruok manie udi to gi kute mag ayaki nyaka wariwre kanyakla mwawuo gi dwol achiel. Arwako wuoye Homa Bay ka kwa wacho ni wariwre uru motegno mondo wechegi wadilgo kaka Milo Geza samoro wacho ni wadilgo perpendicularly. Ok wabiluor mar wuoyo wi weche machamo chunywa. Wan kaka nyina mon jonyadhi, wan mine motegno. To ok wabiluor wacho ni nyithindwa manyirigi imiyo iye gi ng'a. Nyaka wawuo kodgi, minewa kik waluor, nyithindogi ong'e mang'eny moloyi. Koro wach kode wach mar gine, gichiluongo nango gi dholuo. Mar hera, mar wach kodi wach machwado gi nyundo no. Wacha ka wang'i tek, kik iluor, nikech tinde internet okelo gigi te. Nyithindo gi neno gigo, kata kapok iwachone to neno gigo. Nyaka wawach adieri eka wabiro konyore e weche gi jodalawa. Kok wawach adieri ok wabi konyore. Omiyo arwako e yo makende e county ma Homa Bay mwaluongo ni the county of endless ang'owa potential. The county of endless potential. Warwako ukendo kenda mor. Wabro biro dwe mar 4 Migori, wabro kelo nutaya. Kaka jo Homa Bay wabro biro mondo wakel nutaya mar loso sigand nyinam 2024 convention kaka min piny osewacho no. Koro wabro biro gi taya kaliel muakel hand over ne un mondo koro 2024 convention sama kama wabro bedo ni wan Migori watimo celebration maduong' machalo kama. Adwa go erokamano yo makende. Let me take this opportunity to thank our partners. We don't take it for granted that you've stood with us always. I thank you. I thank our partners. I thank you, NSDCC, Dr. Masha. You've always stood with us, Achola Masha. You have stood with us and we consider you one of our own. UN Women, whenever we come to you, please pass our great regards to Anna Mutavati. Tell her we are most grateful. Equity Bank and the Africa Guarantee Fund, asanteni sana for your support. LVCT Health, EggPuff, all the partners that have stood with us, asanteni sana. Adwogo erokamano maduong' ne Royal Media Services for your partnership always. Onge samwa timo gimoro amora makama. Maramogi okobiro chung' kodwa, ma Citizen okobiro chung' kodwa. Omiyo pamuru ne Ramogi gi Citizen to gi jo TV gi te nikech gisechung' kodwa. Ruth Nyajimo Nyuongo wagonu erokamano ahinya gi Janet Lieta, ubedo great and wonderful MCs. Josiaya mor kodu nubiro kuliet. Hey! Kendo dwa mana baro jo Homa Bay Indasi mbaka jogi gi. Hey! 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 Adwa na recognize yo makende. Jaod ker marwa manyocho nindo. Ker jaduong' William Otondi. Adwa ni mama bia mondi ifwadho renge wi minegi nikech in jaduong' manyocho wageno kendo nyocho wahero kendo in elder. Fwayo rengo kamani fwach fwano rengo no. Ero kamana ahinya. Nyasaye madgwedhi. Dia doga mondi bedi. Asante sana. Aluongo Fatuma Full Network mondo dhi nyime gi program.
jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Mogi Ajwang, piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Min